Korongo jonka moro moro mintiere machiegni ma en TWAK e chenro mar Rupinye TWAK mitayo kod an Sharon Ong'aw. Kawuono en chieng' tich ang'wen Korongo jwang'a chieng' tarik 12 dwe mar 2 higa mar 2026. Wang'e ni kinde manok Korongo jwang' bang' ka koro nosegwe oko mane en jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna. Paro mopogore opogore pod medo mienjo e konde mopogore opogore Korongo jwang'. Edwin Sifuna osebedo katayo ODM kaka jagoro margi chakre higa mar 2018. Kano gweyo oko odiochieng' manyoro osebedo kotiyo kuom thuolo mar higni 8 e duond bura mano mar ODM. Wela ntiere godo Korongo jwang' ma bende obiro bedo kwanono godo okang' ma bende nogwe godo Edwin Sifuna. To bende ODM bende gisane dibed ni giyweyo odgi Korongo jwang' kaluwore kod dwaro margi mar wuok e kweth mano mar Azimio. Mitudre kodwa lai mago te machokare de kauchiel nono mbui mago oganda bende idowa achiel kachiel. Okiny maka Korongo jwang' ponono ni pok neno posters ma bende nwake mbui magwa antiere gi yawuot Luo adek ma bende obiro bedo kwanono godo yo ma ODM ochomo. Achaka nyogi mwalimu Odoyo Owidi, mwalimu hamusi ni oyawre gino mara ni chiyo makare. Nyasaye ma ono ting'na imalo gi mwandu ni kod kothi. Ichiyo makare? Achiyo makare kendo amoso oganda Luo kamoro amora ma gintie ma giwinjo wa e twak ma kawuono kendo ginenowa. Erokamano ahinya. Kopogore gi mwalimu Odoyo Owidi Korongo jwang' bende wantiere ka gi Kennedy Ondiek. Ondiek in bende hamusi ni oyawre gino mara ni chiyo makare? Oyawre ahinya Sharon kendo ne nyikora mogi duto oyawre ahinya do amor ni Nyasaye oyawonwa piny kendo e kor gwenge e kor gweng' nyoro koth osechako chwe. Aneno ka jowa koro dwa chako komo purore. En kare jowa ni mondo wang'iuru yore go mwanyalo tego go pith kod pur e kor gwenge magwa. Erokamano ahinya. Kopogore gi Ondiek Korongo jwang' antiere ka gi Albert Okong'o. Okong'o in bende hamusi ni misawa gino mara ni chiyo makare? Oyawre ahinya Sharon. Achiyo makare kendo ruoth oritowa. Amoso nyikwara mogi duto ne oyawre uru kamoro amora ma untie. Mana kamanya Korongo jwang' magi wile ma bende antiere godo odiochieng' manyoro kuku mano mar duond bura mar ODM to koro nothicho oko manen jagoro margi Edwin Sifuna. Ma en report ma bende daro mar mondo mi wawinji report ma bende notimnwa gi aoko e kaunti mano ma Mombasa. Bang' lorore e yot e thuolo moheo seche 6 magawa moro e kaunti ma Mombasa, kuku mar duond buch ODM ne ong'ado gi dhok achiel mar gwetho oko Edwin Sifuna e lemo mar jagoro mar duond buch ODM. E yoteno mane osom gi Catherine Omanyo ma en jalup jagoro e duond burano, okang' ma kamano ne gikawo bang' Sifuna wuok oko apiaya kendo dhi ataro gi moko kuom chike mosebedo katayo duond burano. Thuolo no koro ochiw ne Catherine Omanyo ma en jaod bura ma Busia mabiro taye kaka jagoro ma Kojolo nyaka chieng' tim yiero. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. Eromono, winjruok ma bende ne gibedo godo en chako chenro mar wuok oko ayanga e riwruok mane okelo kanyakla duond buche mag siasa e bwo tipo mar Azimio la Umoja One Kenya. Okang' ma kamagi kawo mana ndalo machuok bang' riwruogno walo jatend duond buch Wiper Kalonzo Musyoka kaka ogai mar riwruogno thuolo manoriko maki kod mosenindo migosi Raila Odinga. NEC expressed grave concern over the rising levels of indiscipline within the party, particularly at the senior leadership level. The committee underscored that ODM is governed by its constitution, the rule of law, and collective decision-making through its duly constituted organs. Gikoni dwaro bende nitiere mar keto e tim winjruoge 10 manokelo kanyakla duond buch ODM kaachiel kod mano mar UDA ka jaod bura Masuna Junet Mohamed bende omi thuolo mar tayo chenro mar neno ni omenda maromo shillings bilion 450 ma idwano ochwal e tend counties ma pacho ka oketie budget ma Kojolo. Wach machielo ma bende ne olosi e winjruok ma kamano en sundo piny owacho mondo mi ochul anyuola kaachiel kod jogo ma yudo hinyruok e masiche mag ng'anyo mosebed kibago e pacho ka.
Kuku mar duond burano bende okone gi chano bago romo madhi kelo kanyakla wajumbe mag duond burano tarik 27 dwe mar adek higani e boma ma Nairobi, kuma thor wach dhi bedo fuono chenro mag duond burano ka giikore ne yiero mar higa 2027. The NEC reaffirmed ODM's commitment to democratic governance, constitutionalism, social justice, and the pursuit for a broad-based, inclusive, and reform-oriented government that reflects the will and aspirations of the Kenyan people. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Na koro mgojo mwana kiwinjo kanyo kaka ilero ka gimomiyo ni koro nogwethe oko kanyo wach mabendo ler kanyo gi Catherine Omanyo mabende koro ka othulu makojolo mano mar jagoro mar ODM e yor kojolo. Chakuri mwalimu gikone to koro ogwe Sifuna oko pachika luore kod okang' makama. Chako mwach Sifuna en paro ma oganda te mane Kenya ka ong'eyo. Asewacho ka nyaka kama bede ni Sifuna nowe ODM party kapod ne Raila ngima. Samane Sifuna ni kaka mega no wacho ne Raila Odinga wang'e ni en wuon ka Raila Odinga yie ni tiyo gi Ruto to en owuok e party. Mano ok en luor mimiyo jatelo ma party. Nikech Sifuna nyaka ing'e ni Sifuna party mar ODM ni emomiyo en dhano. En gima na okonyo go ODM. ODM ne nyalo keto ng'ata e kom mano ketie Sifuna no mati. Kata Ondiek ni ne nyalo tiyo kom Sifuna no maberie moloyo kata mana Sifuna. Omiyo ka Sifuna no oseng'anyo ni wacho ni party biro bet piny winjore to en okoni en winjruok makamano kia. Ing'e ni nitie chik moro Kenya ka ma wacho ni ka nitie ng'ato e party ukanyo ma en owacho wach party machielo to timo tim party machielo to siro weche party machielo, ng'ano chik wacho ni osewe party no onge. Donge mano to ung'eyo ni nitie. To Sifuna osebedo ka kodhi kaka mega to ting'o ote Matiang'i otero kuno gi ote Uhuru mago jo chama mamoko. Kata obedo ni pok wachako piem kodgi ayanga to parties iloso Kenya ka mondo piem ka mana nyaka gidhi e constitution. So Sifuna bedo ne party ochalo ng'ama nigi mineme tiende to gwonye to ila to kodwa golo nyaka koro winj ka koro remo chopi e wiye. Omiyo en ni Sifuna no nego bedni no osegol chon kabisa. Gima ne giketo gigalo goji ni Sifuna wuoyo wacho weche moko jikone no wacho pache. Ji tene gi paro to pach party nyaka bed maduong' molo pach member achiel mar party. Omiyo Sifuna nyone go bed no segol chon kendo kik ng'ato galu ni ni Waluya dhi. Adwani siro dwaro mar mabende ODM no kao. Adwani mondo anyisi ni Waluya te mane ni e chama mar ODM nyose ng'anyo. Sotsi onge kodwa, Hamisi onge kodwa, Oparanya onge kodwa, jogo no oseng'anyo te. Omiyo kik wabed joma galore maneno gik moko ka osekalo. Iloro dhot ka faras osewuok modhi, in kokiloro na loro kora dhi nindo. Omiyo an gima neno kotimore kanyo ema onego timre chon motelo ne mano. Mana kamano Ondiek korka kori hakeno kang' mano kaw kod kuku mar ODM mar thicho oko Sifuna kaka jagoro margi. En paro mirwako koso? Sharon number 1 ma jo onego ng'e en ni katiba marwa e article 38 ochiwo thuolo no mondo ng'ato oriwre gi ng'ata modwa riwrego e yorno mar gero komno mar bura, duond bura mora ma gidwaro. Sifuna en achiel kuom jo Kenya ma e thuolo mar higni 8 kata higni 9 mokadho noyiero mondo bed achiel gi ODM kaka party. ODM nyaka wang'e historia mar ODM. Bedo Sifuna mondo mine yiere ODM Secretary General ne en gima ne decision manobedo made gi ng'ata achiel mane iluongo ni Raila Amolo Odinga. And onge chieng' mora ma jo ODM osebedo mogo ne Sifuna kura kaka Secretary General mar ODM, whether at the NEC level or at the village level. And gima jo osebedo ka penjo en Sifuna ni en to ere kaka no obedo ka. Anyang' Nyong'o se explain several times kaka no dhi omanyo Sifuna ka ne en jandiko e gazet motere ne Raila baso kono Raila ni wuoyi ni nyalo to kendo Anyang' Nyong'o no chako confirm ni immediately mobedo Secretary General to nowe ndiko. Or in fact value manoduogo medo en koro mana go koko. Sifuna noduogo obedo mana motegno bang' ka ne waseketo campaign. Sharon, an nitie sama na chung Secretary General mar ODM. Ka ne waseketo campaign
before BBI. Ma jakom no luongo wa mokono wa Capitol Hill kachacha ni please stop uru campaign nikech wan gi BBI ok wanyadhi yiero mar party ka wan divided. Mane momiyo kata an ne ok adhi abedo secretary general ma ODM, but jo party ne dhi gona kura seche go. But adwa koni ni wasebedo gi secretary generals mang'eny. Anyang' Nyong'o was a secretary general, Babu na Mwambo bedo secretary general. Nitie sama kata Agnes Zanio act mathin kaka secretary general. But the thing en niya, position ma secretary general has been a position ma en preserve for persons mar capable manya wuoyo motego e lo chama. But yana abinie gimoro achiel ma oganda wa nyaka understand about wach Sifuna. An kik buogwa. 1994 ka Jaramogi Oginga Odinga tho, Raila Odinga ne nie Ford Kenya. But intention mar jowa miwacho ni the western people, gi believe ni gi Raila en margi, because gi believe ni Raila en jakorgi. And nineno kaka gi yuago Raila traditionally, gi believe ni gige Raila go should be mekegi. And one of them en chama mora ma Joko Odinga loso. Jaramogi kana loso Ford Kenya, konindo tineno kama Malwa kijana, although ne nitie issues moko mane kelo wa Malwa kijana on board, mano exempt Raila. But Raila no fight for the Luo community. Mano adong as a people. Mano end up ni wadhiwa form our own NDP. Maendi emane dwa timore at this stage. Masama ne jakomo nindo. Tineno ka Sifuna wuok to vocal nikeche no feel no nyalo bedo gi mandate kendo kata mar decide ng'ama bedo party leader. And gimomedo chwanyo gi ahinya en ni Oburu Odinga no dhi okaw ket party leader mar ODM. Negi believe ni gini should be girgi wan winjo be ni wagero negi kwasegero negi to wagero gigo. Kwasegero gigo to wawenegi. Because Sifuna mana kaka jaduong' Odoyo video wacho. Sifuna was a mere lawyer moro ma was just writing on the gazette. Now can somebody so serious because he has never been elected anyway. Nodhi temo chung nyaka Kandui turimo yombe. So ODM made him Sifuna who he is, especially sama ne wasechung kode motegno mane wadwa yombe ema jakom kono kono ni ochungi yiero, but you must now step up. Bang kanyo after BBI ka Sifuna bedo motegno vocal mineno Sifuna. So I'm saying ni Sifuna onge gi right moro minyawacho ni en gi mandate of the people of ODM. I am in fact Golo Sifuna was long overdue. How do I conclude that point ka wacho ne jowani? Sifuna okosebedo ka wacho gik makata jakom ne dwaro. Emomiyo jakom no uma kiko ngondo were. No wacho ni awe Sifuna bowuo, but jakom nyalo support ye public kan jakom no sewere gi Sifuna chon, and Sifuna no seng'eyo ni jakom no sewere kode. An adwa kone jo ODM gi jo dala ni maendi en kama koro ywe yot. Nitiere okinyal bede yot ka ti ifuongo iketho yamo ka andidwa ni mondo isik kipaki ka. Sifuna ne ketho yambo ODM owewa kako ganda nikech gik sama koro ng'ati kwane dhodgi kate to dhi kwane kucho. After all okoriemb jo abandu o kata nyako muketi ni nyarabandu. So it means ni pod wa maintain the national image of the party nikech waketo the current lady to be the secretary general. Kik ng'ato par. And mogi adwa konia nitie in law gimwacho ni conduct mari is enough to indicate ni in kun mane. Then nitie gimitimo expressly. Sifuna ne nigi chance mar lando expressly no we ODM. Kata chance mar nyiso gi timne no we ODM. No choose yo mar nyiso gi timne no we ODM ma ok olando. Koro ODM bende no konia kidwa wuok to dhote choweni nono. And Odoyo koro wang'iya ne Sifuna ma en Sifuna ma senator ma Nairobi ma be komno bende wadwa dhi ma immediately biro konyal yombe because ODM no miye and ODM ne mogole. Angeni biso to bro bedo kwatu wake kata kamano Okong'o banka koro no sethiche oko kuku mar ODM kado sethiche oko Sifuna. Paro mopogore opogore no mienjo gima na migosi Raila Odinga ne owacho e kinde iwacho ni rombe make mogike kinyalo mana paro kana wacho ni Sifuna ni mtiere koda pache ODM en party mantiere koda demokrasia kin mamoko nikech thicho mare koro nyoyo paro mopogore opogore. Nitie jok masiro nitie jok makweda keni ni chung komane. Mokwongo wa Sharon wakwonga wachi ni Sifuna nyori embore kende. Ingeni party ka endi nitiere nyakibede ng'ama loyal, fidelity, loyalty and faithfulness. To nyo sechopo kuma koro mago nyo ongego. Ka ine party, mama party misawa as the secretary general. To gimi wacho ka kiwuok kucho tidhigo rally.
mopogore gi gima chik wacho nyogolore kende. Kendo ago erokamano ne jonek manyoneno ni mondo ket Sifuna oywe tenge nikech embe gino nyoserome. Mar ariyo, wach miwacho mar jakomni, ing'e nitie jakomne jaumo weche Sharon. Jakomne en ng'ama nonyuol gi wisdom. Kane nitiere weche moko mawuok, to nitiere kaka nonyalo harmonize wechego. Niwinjo ka seche moko Sifuna wacho ma, to jakom biro wacho ni maendi Sifuna wacho pache. Sama ne pod jakom nitie, sama ne Sifuna nochako gwenyore gi party leader. Ma so many instances nwaneno kowacho ma ka party leader nitiere to an secretary ok onego be na contradict gima party leader wacho. Omiyo Sifuna wan wagone mana ni bye bye kumodhieno. Bye bye nikech nich waseneno rallies moloso makato dhiye yudo ko en gi opponents moko. To gima late Sharon ni ODM waka Sifuna ne en achiel kuom joma nochuo koke agirimiti mane Ker William Ruto kaachiel gi migosi Raila Amolo Odinga mosedhi yweyo noketo. To agirimiti manokete kokeni en bochako wuok to wacho mare pap. Omiyo nye waneno kaka party ni oko deserve mondo dhi mbele mondo kethnwa chama. Waweye mondo koro go koko oko mondo wan warie chamani kaka chamo nego bedi. To bende karamna kiwacho ne ogo koko nyakorom gajwang bende wageni Sifuna bende nosindike mbuin mare ni entiere koda romo mar tipo ma bende biro bede gwenge ma bende biro bedo kobage gwenge ma Kitengela Bure Nairobi ka mano chieng' Jumapil. Akini mwalimu Odoyo Owidi kalure koda kaka in siasa pacho ka dano siasa pacho kae. Dina bed ni migosi Raila Mulonge magisane. Iparo no kang mane madino kaone Sifuna hinya kalure kod seyo ma bende bione gisane. Okang' manokawone Magerel Lang'at, okang' manokawone Babu na Mwamba. Mane manodong'. Raila Odinga ne en ng'ama riek kabisa. Ng'ama nong'eyo ni ng'ama tiye jikondi chieng' midwa riembe tich okinyise. Kendo chieng' monindo ni dwa riembe kokihere malo kaka ihere pile. Nikech Sifuna owuon ne rito kalatese madongo sana mag party. Omiyo en kiriembe tiriembe ga with immediate effect. Maonge sama dogo kati office kaw document. Omiyo kikupani Raila ne en ng'ama ofuwo. Sama ne jipingo Magerel Lang'at en nopake kabisa. To chieng' manong'ado bura nodhi gole. Odhi adhiya to gole modhi oko kata noyudo mana simbe manowe mesa. Ibu materne bang'e. Mane kakigolo ng'amo bet kama ngima ji yweyogo. Omiyo dine Raila Odinga bedi Sifuna dino osegolo ok do rito nyaka kawuono. Luoro mane jogi nigo ni kigole to ji dhigo koko. Nikech ok ging'eyo ni Sifuna tiyo ne wasikgi. Sifuna tiyo ne jokocha. Sifuna ne tiyo ne opposition. Onge chieng' mane seyudo ka Sifuna wacho ODM e raligo. Raligo owache wach one term. Ere kenyalo wacho one term to party leader ni to wacho ni pod wabiro dhi wuoyo gi president mantie mondo wang'e ka wasire. Mano dongen wang' teko gi wich teko. Omiyo dine Raila bedi Sifuna dino dhi motelo. Wang'e ni moko kuom weche ma bende Sifuna nafuono nyakorom gajwang mano manene jagoro maduong' mano mar ODM hinya kaluore koda twak mopogore ma bende wang' jowi ne kete mar mondo mi olus machiegni notimo twak gi Vono Kwara mano e wang' jowi mano mar Citizen kama bende nofuono weche mopogore nopenjo omenda ma bende itimo godo rombe mago mag Linda Ground igolo kanye nikech wacho ni kaka SG poko neno pesa mora mawuok e agulu margi kata kamano kopogore gi mano bende osebedo kopenjo mopogore nyakorom gajwang to korka kori Ondiek kiny makawuono ano karamna ka The Standard okete kanyo ni crucified for boldness. Daily Nation okete ni defiant Sifuna fired. Dibod ni paro ma bende ne ntiere godo nikech achiel kuom gigo kuma bende nokodwa en twak mar lalruok e kind ODM gi UDA ni neno karamna vipingo dwe mokalo ne onge romo mano mar kuku mar ODM. Dibed ni en boldness koso ODM ok dwar adiera. Sharon adwa wacho ni Sifuna ok obedo fired for boldness, obedo fired for misbehavior. Ingeni bedo bold gi bedo gi misbehavior mago are two different things. An nyocha nabire Ramogi ka kata sama ne pod ok adoke ODM kana wacho wach UDA ka gi wach President William Ruto
nawache boldly to noka wache within discipline. Sifuna ong'eyo the rules governing the organization mowuoyo for ma en ODM. Bedo ni nonyalo dhi mowuo ataro mar gima ODM dwaro while ong'eyo ni ok owinjore kamano mani luongo ni misbehavior. School kane wantie kideko ne school tiwacho ni mano misbehavior nikech ing'eno winjo bende donjo school achiel. Gima timore ni onge boldness in Sifuna. Ena misbehavior ma total to misconduct ma is enough for firing or otherwise dismissal. Masifuna dismissal mare was long overdue. Jakom was only tolerating him. To mana nikech Raila en gik moko adek. Jaduong' Odoyo Owidi biro nyisi. Jaduong' moro nofuono natie Raila Odinga. Gimiluongo ni rawo miwinjo ni. En Raila, Amolo, Odinga. Ji adek go eko ni ei Raila. Ing'e Raila ne onge gi nying, by the way. Raila wuon gi nokawo nying kwerene to kikone. Koro gin kwere mane nigi pachgi mopogore to ne gigo bura. Gimomiyo ni inyayo ni ng'ato yombe nomination mar ODM. To dhi iro Amolo to Raila odagi. He end up ni ongo tiko. Nikech Amolo nogo bura gi Odinga gi Raila to gidagi. In one person, gin iluonge na Gwambo. You could not understand him. Emomiyo Sifuna gini, people manoko understand Raila Odinga. Ema magere la ng'at ne paro no ng'ama licha ahinya chama. Chieng' mane wadhi wating'e wiwa, to wating'e under instruction of Jakom. Ma gimetho go 10 minutes ago. Chieng' ma Kalonzo go bura, moro ka, moro miyalo weche manono. Dong Jakom gin go to Jakom pusore ni to dong irodhe ka. It is because Agwambo is Agwambo. Sifuna and some people didn't understand him. And wawach ni gimoro ka. Onge boldness in Sifuna if it is not the position he was sitting on mar ODM. What one year Sifuna koro beda ne bold going forward tomorrow. Kopo ni Sifuna can still fight beyond what he is now. Wabro waj ni Sifuna is bold. Gimati morema ja pojo wido wacho. Wan kako ganda luo. Anwa wanyisi. Anka bire oka studio ka. Okadwa ngiyo gige national. ODM wacho ni national. But ODM en lokond wadala wakocha. Sama Sifuna ne siko ya loko pingo president. William Ruto. President William Ruto muka utich ma finance omiyo Mbadi. To Mbadi ni be mogoyo. President William Ruto muka utich mar sitima omiyo Wandai ni mogoyo. To President Ruto ni achielo ka utich omiyo Paranya mar cooperative to kogo Paranya. To Paranya, kamutingo Paranya, Osotsi and the rest gin gi group on their own. Gidwa pingo ODM nikech William Ruto tiyo maber goganda maluo. Ana dwa semo jowa, kik ng'ato buogo gi Sifuna. Sifuna is a tool was to be used well, but tool no became blunt. Koro it was injuring Lueti. Sama beti beto godo to obedo madik makoro Lueti emoyenyo. What do? You throw it away, you buy a new panga. Gimatimore ni ODM is a party. Nyakibed niya ka position okaw gi party ni wathi this direction. To wathi this direction. Ka in wathi another direction, to you move to a different party. An ka ne poda feel ni adwa ni mondo joluo odhi oti gi sirikal, ka jo ODM ne poko biro tiyo gi sirikal, na wuka chung kor UDA kalando kaluongo joluo mondo timango mondo bie sirikal. Sama joluo no sebire sirikal te eka neno ni ajowa koro thoth to ODM ni marwa mwang'enye wadoga nyon koma jowa thothie nikech eka koro nyawuoyo kama ji mang'eny tie momiyo nadoke ODM. Sifuna ka feel ni nitie jomoko mang'eny maloyo jo ODM manyalo support kata bedo senator Nairobi kata support agenda ge modwa pingo godo William Ruto to adhi oriwre kodgi, but wan owewa ka wan William Ruto kama wantie two term ni ema wantie. Kopo ni party leader woburu dinge emobiro yalo gi President William Ruto ma pogruok moro bede kindgi tibiro land no ayanga to obiro ng'eni pogruok obedo ka koro ok wago tuta. But so far so good makata wan oganda obiro kono party leader ni dhi kodwa maber kata kidwa difa kode no difa mus odhi kodwa maber. Mano is the position moganda nyaka kaw nikech king'iyo gik matimore thurwa samo wuoyo kodi ni. Gin gik manyaka wapaki, gin gik manyaka wadembi, gin gik manyaka wasungi nikech gik ma waonge gago. To in ka Sifuna kuwuok mbatwa ni emogoyo. Ni mbadi hi. Sifuna kochiyo to wandachwa ni emogoyo. Wandai hi. Odhi.
simple wading'io kata nyako mwamiyo ni be koponi obage ni okadhi timo gik midwaro to kata makojolo no bende koponi obage to bwakawo ng'ato moma serious katek to kata odhawa wabedo abeda secretary kata naromo bedo secretary era ni sani chairperson wuok Homa Bay County Gladys Wanga wan koro wapako Wanga 100%. Ng'amo nyono tie Gladys mwabro nyonrego omundu komundu mana okor ka kori ntiere gangero moro ni anguro chelore gi moye akeni neno ka ODM medo chelore gi moye nikech romo mopogore kinde mosekadho ODM jawacho ga mano kokalo kuom jakom mar ODM gi ogai margi gijawacho ni ok obigolo ng'ata e duond bura mano mar ODM ochopo nade makoro gol Sifuna dibo ni gichelore gi moye to ng'abro bedo karwako wuoche mano mar Sifuna. Mokwongo adwa nanyisi Sharon ni ODM ok chelre gi moye. Sifuna mochielore gi moye. Sifuna nyocho odwaro wuok chon kata ka jakom nitie. Anyalo paro kane nitiere romo moro mane wantiere gi jakom. Ing'eni jomoko wacho mang'eny ni gini manyiche giloso gi jakom kata an man kane waloso gi jakom at our personal level. And jakom no nen gi characteristics ni seche moko nyalo loso kode to gimiwacho neno nitiere kaka body mare nyalo repel against gimiwacho neno. Mano timore mana kaka iwinjo ka jaduong' Ondiek wacho ni kane gine meeting moro to we Kalonzo Maboka nyowinyo nochamo kanyo nikech nen kacha to body ne onge kanyo kowuok koro Sifuna ing'en gir Sifuna ni Sharon ok en gimoro ma koro inyalo wach ni en gima duong' ahinya. An aneno ma pi maliet madhi kwe pi kata ka chai kitedo to nyakang to bed no liet to bed no ng'ich to nyakang madhe. Gir Sifuna ni ok chal gi ok opogre gi mara Babu na Mwamba. Ne wang'e kaka na Babu na Mwamba ne Secretary General and it is historical ni the same period mane Babu na Mwamba no wuoke 2016 kawa the election 2017 in the same way ma Sifuna bo wuoke kakoro wadongi some 1 year to election. To kane wa the election kane wan ga Babu na Mwamba nothing changed. Ne we remained very strong. So mar Sifuna ni Bobu remain very strong. But gimadwa na wachi wang yowika ni party nigi structure mare. Party nigi chik mare. Ke at any time me se oppose chik mar party to you are good to go. You are good to go maonge compromise at all. Kata mana party nyeno ka party mar ngane mar UDA ne kane giriwore ne gimanyo kom president ne gin gi deputy president Rigathi Gachagua to no golo Rigathi Gachagua donge party no gole donge marino no kwe onge gimoro malich makata mar Sifuna ni dhi mana kwe and we just give it time odhi mana kwe makata jomoko mineno go koko gibro ga koko to bang'e ni to gidhi ling. Akeni mwalimu neno ka wuok mar Sifuna odhi yiengo ODM to which way ODM gisani. Mokwongo kapok aduoko kata mano nitie penjo moro mane Sifuna no penjo kani to Linda ground ni to pesa gigolo kanyo. Sifuna no nego kuongo duok ni to Linda Mwananchi to gigolo pesa kanyo. Kichaki ng'iyo Linda Mwananchi no ok en giro ODM en gima bulu. Omiyo ng'ama ronge gini te en Sifuna. To wach moro ni kia ni golo Sifuna ni dhi kwe. Okwe mane okuliet. Golo Sifuna ma okwe kata Sifuna ni sewinje kuwuoyo. Ing'eyo kikwa bedo joma ngoche. Ni kiwinjo wach moro ni ng'eno mera biro nyoni tiwoni binyoni adieri. Nyoni gima onge tiende. Nikech ere kura mane Sifuna okele chama ka makoro wuok odhigo. Ere ng'ama ncho kele chama ka makoro wuok odhigo onge. Sifuna ne en mana ng'ama ketho chama giye. Kendo king'iyo joma ne nie meeting mogolo Sifuna gine jotelo madongo manie party mar ODM. So jotelo madongo manie party mar ODM odong kanyo. Deputy party leaders pod odong kanyo ariyo motegno. Party leader pod ni kanyo. Party chair pod ni kanyo. Omiyo golo mar Sifuna ok nyal lo Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o no wuok e party odhi nyime. Sifuna ok nyal lo Babu na Mwamba no wuok party dhi nyime. Omiyo Sifuna to onge gima dhi kethore kowuok e party. In fact gik madhi losore mang'eny nikech koro party dhi wuoyo gi dhok achiel. Ng'ama no keto ni uwacho kawuono to kodhi e TV
to contradict gima party leader wacho, gima party chair wacho, gima deputy party chair. Ora Sifuna ni ema ne contradict. Wawacho ni wabiro dhi wuoyo. Samatino sieko ni the 10 point. Ingeni onge ng'ate chama ka mar ODM manyalo kwano ni 10 point agenda ne gin 1 2 3 machop 10. Onge ng'ata kata achiel. Kata Raila nok nya kwano ni 10 point agenda. Monyisi 10 point agenda gin 1 2 3 machop 10. Gina gik mi igalo goji ni 10 point agenda. There are a few things magikoni ni iye kanyo. To list mutingo 10 points to onge ng'ama no se produce. Kata the media, kata the party leader, kata the party officials. Gina gik migalo goji mondo wachi ni 10 point agenda ni moko tim momiyo wawere gi Ruto. 10 point agenda ni moti omiyo wawere gi Ruto. Japiny en ng'ama igalo gi propaganda mantie. Propaganda en tim kata wach mitimo mondo lok pach jopiny opare iyo moro. Mane tije. To wach Nadko ni bine no kano chune godo koso nikech bende nokelo wach. Nadko no nyaka wang'eni nitie gik moko iye kanyo mang'eny kabisa ma are illegal. Onge gima ditime ka ok olok katiba. Koro ng'ama nyisi ni kia ni Nadko nyaka bed implemented to the full, it is not possible. Kata mana gimoro mineni wacho ka ni wadwa compensate joma nohinyore ndalo ng'anyo. Sama government use compensate jogo te. Tiende ni government wacho ni nokoso, which is not true. Government kanitie to ka ji ng'anyo to nyaka bed kanyo mar rito chik. Ma ng'ama ng'anyo ni eno go police gi kidi mano ketho chik. Ng'ama ng'anyo ni eno turo dukni mano ketho chik. Kech ng'anyo katiba cho wacho ni ng'anyo gi kwe maonge silaha. To kani neno ng'anyo mane wan go, ne chakore gi kite, ne chakore gi lawro gi police, ni turo jake dukni. So kanyo nitie nyaka jomoko manohinyore to ne ginyore ni onego gihinyre nikech bunda i protect go life and property. Koro ere kaka ibro dhingi joge ni ng'a to ne police okoso ne ma to ne ohinyore nikech onego ohinyre nikech notimo gimo police onego dhi otim. So gino kik wawuondre ni nitie gimoro mibitime. Ok bi nyalore nikech nitie joma ong'eyo dwaro rit chik. Gibiro dhi e court to gikoni ng'a mikoni mondo chulne. Ng'ani no ne ka oting'o kidi e lwete. So okodhi bedo gima yot. Mana kamano to ngene Ondiek duond bura mar ODM en duond bura achiel kuom duond bura ma bende osedak gi aming'e pachoka. Duond bura mar ODM nitiere koda higni 20. To gimomiyo ne nitiere gi higni 20 kwaseng'iyo kata mana kaka kuku mare osebed kata mana kaka osebed kitaye motegno. No aneno kata mana kaka osebed kitaye gi ugai mosenindo mano Raila Amolo Odinga. Sifuna bende koro notaye kanyo chakre higa mar 2018 koloso motegno. Bende ng'at mabiro bedo ka kawo wuoche mano mar Sifuna e ODM kanyo. Ibiro neno ken ng'at motegno koso biro mana bedo jo yes no, yes. Number chiel nyaka wang'eni ya ODM en a party. And a party nigi structure. And gimwalo wacho ka gi kizungu ni power abhors a vacuum. Onge vacuum mar ng'at manyalo wuoyo, onge vacuum mar ng'at manyalo ng'anyo, onge vacuum mar ng'at manyalo dhi e court defend chama. Orengo for example gin gisebedo ni wan wa defend chama. Kata koro en ng'ama fail sia kucho to ni gin gi defend chama. Sani giyudo ka ng'ama nyo miyo gi favor onge. Adwa koni ni ya Sharon. E Kiswahili an ga japuonj Kiswahili. Nowacho ga ni mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Nikipako kiwacho ni kongi ni kawuono kech ahinya to kiny jakong'o mede pi. Mane gima Sifuna thought. Kane opake ni nowuoyo maber e lo ODM. Then jakomo odhi embrace, jo party odhi embrace, koro odhi okete excess, ma koro kethre. Mane miluongo gimo machielo wachawa ni tamaa mbele mauti nyuma. Sama koro tamaa mari osebedo mbele, ma ebo paro ni koro nyalo telo ne party, o disrespect Oburu Odinga kaka party leader, koro nyaka mauti bi. Ma ndiye mauti makoro nika. Then iwacho mogik ni ng'ama onge gi e wang' ji, mare bende onge. Asiyekuwepo machoni na lake halipo. Sani endi onge mar Sifuna manie ODM. To nikech Sifuna no believe ni jakom no value so much, mo wacho ni onge kama inyalo riembe this 8 years, ema koro wacho ni jakom sani koro onge, kendo koro onge machoni na lake pia halipo. Kik Sifuna par ni ka nitie favors mane timo ne gi jakom to koro nego timne. Adwa kelie wach mar ODM gi UDA nikech mane momiyo Sifuna dhi dala. Sifuna ka jowa monagi no se bire sirikal oyie tiyo gi William Ruto kaka ne wakwayo wan gi jaduong' Odoyo Owidi, jowa odonje sirikal. Ka jowa odonje sirikal to realize ni ODM is working closely with UDA, manyiso ni gima notene motegno Uhuru Kenyatta ne konyogie maniluongo ni Azimio koro serumo. Ni neno ka Azimio gidhi kako dhicha.
Sifuna pesa mako uru pod ne mitne. And I'm telling you, gik mineno ne gitimo kia linda mwananchi go. Wegi pesa, nan gidait margo mi kaka. Wegi pesa, adwa wacho ni kuma pesa wuoke. Sama gin gidwa linda wananchi kucho, to wan wadwa linda ground ku, nikech ground waneno kadhi maber, to gin gidwa ketho. To ber ni linda mwananchi ni jowa mnoriembo gi makata Kisumu ne ogilinda e mwananchi. Mwananchi lindore kendgi nikech ground ber, nikech wayudo development mwadwaro. Emomiyo adwa koni sama ODM gi UDA wuok ni koro dwano wuoth kanyakla mondo wabe kaka oganda wir thuolo mar bede sirikal to gigowa, gipingowa, ok gidwarwa. Nyiso niya kata gima ni wacho ni BBI cha ne gitego kata Kalonzo gini ne tego mana ni mondo BBI okel gimiluongo ni gine ng'anyo cha nodhi okelo gimiluongo ni NADCO. Kalonzo gini ne tego na position e NADCO kacha. Ka koro yudre position ok bi to jowa moyudo position through Gen Z movement wayudo ministries ma ok jomoko believe no winjo bedi jaluo bedi. Maya ginga makoro wan go emomiyo oganda wanyaka wabed careful kendo wabed sure ni decision mobedo taken gi organ mar party kotelne gi party leader Oburu Dinga to gi chairperson Gladys Wanga is a position is perfect and jowa should embrace it because after all be wasitiyo misigo moromo. Is enough. Erokamano Sharon, adwa yiena monda awache gima jaduong' Odoyo Owidi wacho ni ne onge 10 points kar agreement mar jakom gi ker. Adwa nanyisi ni ne nitie 10 points agenda. Ini nenoge. Kendo kata king'iyo kata kigoogle kanyo kata wang' de jowi kwende gi mwalimu na wacho ni onge oboke mose yange ni makore manogo picha. Achiel gima nitiere they are nowhere 10. Ng'ato biro wacho adek to dogo ling. Gin 10 ema ni jomoko ema nyalo focus, ng'ato nyalo wacho adek mayot ne to gin tiere 10. Achiel kuomgi en inclusivity in the government. If you can't count 10, don't say. I want 10. Inclusivity in the government. Okay. One gimiluongo ni uphold integrity and leadership. One tiegi raise, manage of the resources. Raising and management of resources. Managing the resources. One tiegi protect sovereignty of the people. One gi economic investment of the youth. Machiel kuom gi meno ka koro ker sani timo milongo ni nyota cha. It is for the youth mana for landa kanyo. One gi audit and reduce national debts. One tiere kanyo. One gi fighting corruption. Owede dwa ni ndik gi ami notes. One gi milongo ni safeguard the rights to peaceful assembly. Gima jaduong' Owidi wacho. And protect, strengthen devolution. Isewinje ng'amochung' confidently kong'eyo 10 point malando gi. Ji wacho maging'eyo mayot negi. Okay, number chiko. Protect and strengthen the devolution. Okay, gigo to tiyo wadhi number par gigo nitiere te jaduong' Owidi. Just say. Kora we ni mane nyalo dhi timo. And let me tell you something. Koro mogi Gik mikwano gite. None is measurable. How do you measure ni koro devolution is protected? Ere kaka kuri nyalo pimo ni rights of peaceful assembly koro. And compensation nitiere tande ing'eyo ni nitiere joma nyose dhi od bura e weche mag compensation ni jaduong' Owidi apani en gi information mane nyaka ing'e. Koro adwa na wachi ni kama kendo ni wach Edwin Sifuna en gima wanyalo wacho ni en gima yot, ok en gima tek. Wamiyo gima na dweche adek kende Sharon. Bang' dweche adek go gibro lal te ok ibi neno gi. Mano ng'abo lal. Wach Sifuna, rallies moko magiloso gi, Koro wawegi giwuogi chama ka gisewuok, no gigolore kendgi. To ng'ama bende dwaro ni mondo wagolo, bende wabro gola nikech chama ka nyaka wariti. Chama kok wabiwa wen ji wuothe awuotha. Nyaka warit chama. To chama nyaka wariti gi faithfulness, fidelity and loyalty. Erokamano ahinya. Mwalimu minyalo medo kapok akawiyo matin e kinde thuolo mar dakika 3 modong'. Gima temo wacho ni wach mar 10 point agenda en gima ne igalo goji.
ok en gima itimo mekoni ma otimore ma ok otimore. Gigo be gima de nyalo wacho ni ma nyalo timore ma ji no timore kata timore compensation. To mane ma se nyisi ni it is not going to work because it is illegal. Ok inyal compensate ng'ama nye police ogoyo no turo duka ng'ato. Ok kaka idhi separate joma nyogo no turo duka gigo mogo agano yudo ka wuotho be onge. Omiyo gik ma iluongo ni 10 point agenda gi gin gik ma ni e kor yamo ma ok inyal wacho ni ma otim ma ok otim. Ing'e ni Sharon, wawach ni ing'e ni adwa na nyis jaduong' Owiti, Owidi, ni inclusivity in the government. Ing'e ni wan gi deputy, ni wan gi jalup ker machon, manusiko no ma shareholder ni ken mamare. Kane ker gi jakom Raila Amolo Odinga the late oriwore, nuna ka koro joma ne onge sirikal ka wan giri waduogo donjo. Ma shares ka na isi kuon jomoko ywak. Koro kiki wach ni onge ma implementation moko mitimo mani samoro mari ma pok ochopo ni. Gik mindiko na kagegi onge gima inyalo pimo ni ma koro kawuono koro wasetimo audit en gima itimo pile. Sama ni ndiko the so-called 10 point agenda, inclusivity in government bade gini no osedonjo. So gik moko madang wachi nitie 10 point agenda moko maponi kamoro ma pok otim onge wawe galuluo. Onge 10 point agenda moro man kamoro monego tim to pok otim onge. Adoro mar muni meko yony matinya korom ga jwang paro mopogore ma bende uchwalo bende aneno ka thoth bende siro dwaro mano mar wuok ODM mano mar riembo Sifuna. Nitiere jal manyisa owino nyaka tingi wacho ni riembo Sifuna yath mar thiedho ODM. Babu no riembi emomiyo en bende no yiere. Aya nitiere Mary Obewa iwuok East Kanyamkago hin bende wacho ni ODM gima nek nyong'ado ni girembo Sifuna ber mogik nikech Sifuna osemako osiep gi wasikwa koro ne onyalo tero siri wakono. Paro mopogore ma bende pod yoro nyakorom gajonga ka ne yo matin ka duogo to bende koro walosa nena kotenre kod ikruok mano mar NDC. ODM chano romo margi mano mar NDC chieng' tarik 27 dwe mar adek mano mar higani. Kinde ma kamago nyakorom gajwang bende ema gibiro bedo ka gichiwo thuolo makende mano mar koro yiero jagoro maduong' margi ka bende thuolo makojolo maksani otelne kanyo kod Busia Women Rep mano jaod bura e kaunti ma Busia mong'ere kaka Catherine Omanyo. Bende gidwaro bende mar wuok e kweth mano mar Azimio. Nwaneno kanyo lokruok mabende notimie Azimio Council. Duto te wabiro bedo kwa loso e okang' mar ariyo. Kik dhi mabor. Mayo Kendra Ji manyoro Sanju notang'ona pichane. Nyako ma wiye tek nyok winj ga ng'ata ng'ata. Nyalo bedo ni en osiep pari. Kata kamano ananeno kokomora kata matin. Seche moko riche jayudrega. To mano konyiso ni nyiere mbele ji. Indi paro wachno mokwongo. To nikech koro ayudo thuolo no, ino kido ni monda nyieri. Nyakwaramogi ne en jamadar mar lweny mar lomo tuo to kod mar kor lwasi. Retired General Ismail Daniel Opande. You know, jok ma iluongo ni rebels ok ichal kaka in gi an sani kaka koro wawuoyo sani ok gin jomonj. E keto kwe ne orakore kod jolweny mobalo e piny Sierra Leone, Liberia, Mozambique kod Nigeria. You know, your people misbehaved again. Today you have lost even your rank. You understand? You've lost your rank. Yes, sir. Right? Yes, sir. Mondi yud sigana ni tudri gi Walter Nyambaga e chenro mar Gin Kanye. Chieng' Tich Abich, saa 3 otieno. Kik bai. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka. Kama wabiro budho
manyanga kowakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakorongo jwang dakika na ngwen tok sa riyo marukinyi wadhi nyime kod twak marwa he chenro mano marupinyo kiny makawuono waloso kotenre kod lokruoge mopogore opogore mabende neno he duond bura mar ODM banka no sethi choko jagoro margi maduong' mano Edwin Sifuna momiyo koro wapenjore ni dibed ni ODM giluoko ode gi koso uyo ote biro bedo kasome kin thuolo mar dakika 30 mabende wadong godo e okang' mar ariyo nyakorongo jwang bende doche manyoro kuku mar tend ODM bende nowacho yanga ni koro gichano wuok ayanga e kweth mano mar Azimio to ndie kweth mar Azimio bende nwanno ka lokruok notim lokruok mabende notim chien tarik 5 dwe mar 2 mano mar higani sani koro ODM wacho ni koro kaluwore kod constitutional provisions bende chike mabende gayo kaka kweth coalitions gin bende koro gichano wuok e Azimio to bende wang'e ni kuku kamar kaka Azimio bende kotelnegi kanyo kod jakom margi bende nitiere changes mana giketo kanyo kwa ng'iyo Elections Act wa allow ni parties samwa chomo yiero nyalo bedo kaka individual party to gidhi e yiero kata gibedo coalition of parties to gibedo a coalition party kata bedo beda coalition. Kenya Kwanza for example ne na coalition but ne party manochungo president ne UDA. ODM to gi other parties noriwore gi miluongo ni Azimio mane gi form gi miluongo ni Azimio coalition. Miyudo ni the presidential candidate ne en mar Azimio ne ok en mar ODM. Koro yudo niya Uhuru Kenyatta secheka emano yier chairman mar Azimio coalition. Koro sani being ni the party there was no party leader. In fact it was like the chairperson and man in charge of that. Koro kotimo changes magitimo at their own choice. ODM kaka party nigi right mar bedo kanyo kata mar wuok kanyo. To nikech en ta tool ma itiyo godo towards election. Makara kinyo Elections Act en a tool midhi godo e yiero. Ok en tool ma itiyo go for eternity. Manyaka chieng. Egini yudo niya Kenya Kwanza be kanose dhi yiero to bange no chako combine the other parties. Ema koro form gi post election coalition. Kore ma wan gi pre-election pact or pre-election coalition or post-election coalition. ODM as a party ni thuolo mar move from one coalition to another depending on the need. The need en niya and my mommy owacho adwa kelie point mar why William Ruto and ODM. Why William Ruto and ODM? ODM otelo noganda wa e yono mar dwaro teko mar rito Kenya. Ma okwaseyudo directly through our party leader mosebedo godo over 20 years. Koro nyaka wa calculate ni to kwadwa bede leadership mar Kenya, part of it, ere kaka wanyalo donjo. Emomiyo wawili wacho ni gimomiyo William Ruto and ODM en inclusivity in government. Masani nyalo dhi e cabinet ni yudo face mar oganda wa. Inyalo dhi e government management levels yudo faces mag oganda wa. Nying wa koro ok ben nying ma problem samidwa ndiki e tich. Inclusivity in government. Mana chiel. Number 2, why William Ruto and you ODM
nikech mae kuma wachomo momiyo kwa wuok e Azimio to wang'eni wawere gi Azimio nikech ok oterwa government wadwaro riwruok machielo mwachomo go yiero manya bedo pre-election coalition materowa mondo mi wabed gi miluongo ni development. Gigo matimore thurwa emwasekoso. Tie gwenge makidhi to lamo ger madieke maninde to wan karwa pod lamo igomba gomba makata migero nwa gi pod okoromo wadwaro mang'eny mondo med bedo. Emane mama Ido wacho ni nyidho manyidho ni wakom godo en ma nyidho mwanyidho mwakomo godo samowuoni kako ganda emomiyo why William Ruto and ODM development. Maradek important initiatives ma president and the government timo. Ni neno ka president no di thurwa yudhe wa joma tindo no orne gi 50,000 pesa tur in fact no se orne gi 25,000 kendo idogorne 25,000 di kwany di ud kure to ne wanyano ang'o kanye to jo kako uru giri bene ni me government dak ne jowa yude. This initiative ma di empower mine di empower yudhe manyo empower jo thurwa miluongo ni nyota ema miyo William Ruto and ODM wadwa support because mane coalition madhi tero wadongruok magolo oganda wa ichudo matero wa mbele e Azimio nikech koro sane kar jonet no kaw kanyo gi kar mago onge value gik miwinjo ni Azimio onge value nikech gicha gari moti onge value makati dhi gol mana engine itingi dhigo okonyi wan ka gari manyien nitie minyalo losi between William Ruto gi ODM makelo oganda wa e gari ni mae mwadwaro kaka sama wuoyo kodni. A very important initiative sani president kelo ka ambele ka miluongo ni Green Army kama joma tindo maromo 1 million people idhi bedo involved e choko yugi kwanyo yugi pidho yien rito environment pango kaka yweyo aochwa kaka mondo wa avoid soil erosion mondo avoid dilapidation sani wan gi climate works climate works no mai koriluongo ni the green champions makoro dhi ensure ni all parts kati chirni wa wadhi tero gige choko takataka idhi kaw takataka iwetu nitie chirni wa makata kidhi tero takataka opong'o ndara mae gik ma president William Ruto dwa timo koburo dinga party leader owacho ni mondo wariwre gi president gibedo gi party chairperson wagiwacho ni nyaka wariwre gi president mondo mi wadonje yiero kwa dhi decide ka wadwa ni gigi odhi mbele kata gigo dong chien idwa ni wawe Azimio no gitim gatima gima gidwaro kata gidwa mana di register e shauri yao wan onge Okong'o bende wacha Azimio na dwaro mar mondo milos ahinya bende kaluwore kod dwaro mano mar ODM mar koro wuok e Azimio ayanga to bende wach Ondiek wacho kotende kod Green Army gi chenro mamoko mago mag sirkal bende lose nikech oganda mamoko nyalo nene ka gima jatend piny timo kisera mano mar ombulu nikech yiero mar higa mar 2027 tiro osekayo. Erokamano Sharon Azimio nyichen bas matero ji election wan niche wane ODM niche nigi matoka ne Jubilee niche nigi matoka ne niche wan gi mar Kalonzo niche nigi matoka ne koro kwa chopo mbele to wacho ni dongi wanyalo donje bas achiel mondo wabed kaka biria mondo wachop go mbele ema wachopo go mbele e yiero to nokwayudo to e Azimio kanyo e parties wago nya neno ka ogai mane en chairman ker machon Uhuru Kenyatta nyo yiero Kalonzo sama nyo yiero Kalonzo ni nyo kulungo kata jo ODM oketo piny to nwane bas achiel kodgi nyo time mana gi parties makaka Jubilee to gi mar Kalonzo nyo nego be no luongowa through our elected through our the NEC officials kata chairman mar party Mama Gladys Wanga kata party leader wa mawantiere go jaduong' Daktari Oburu nyoko timo mano ne nyiso na chaya nyiso ni nitiere kaka gidwa dhi kaka gini magiparo omiyo girgi no pod wawachane null and void gi kisungu wawachane null and void nyaka gibi giluongo magi wachno kaka ODM wadwa nwa move together to wawacho ni gin wanto gima wadwaro gi sani en wadwaro ni mondo wadonje government kata wadhi mbele gi gima government timo nikech kane wadwaro piny to no wadwaro mondo wabed government to kaluwore kod winjruok mabende noketi e Azimio lokruok mabende sani koro noneno kaka Rolo Mondi koro noseket kacha mano mar kawo Junet Mohammed bende noke kinde mabiro kapo nono ni ODM biro wuok
Koro Karoli ma samoro nyalo bedo minority leader. Ing'e ni Karoli opogore gi Junet. Ing'e ni Karoli nyocha oseweyo ODM. Ing'e ni onge ja ODM mokawo kanyo. Dong pok olanda yange e galamoro. To dong inchi neno kaka Karoli timore. Conduct. Dong inchi neno kaka Karoli ok chalo mana Sifuna ni. Kaka nyegi timore. Omiyo ka Karoli nodhi, wan jo ODM osedhi kanyo mane obedo gi agreement. Onge. Mamano gina jogo kendgi giwegi. To gino ok nyal change anything. Emomiyo an awacho ni wamigi ni dweche moko mondo wang'e to gir gino bas gino onyalo chopo kune. Kosen bas maka chopo mbele tabiria gi driver gi conductor dhi chako ol mbele. Erokamano ahinya. To mwalimu ok kata mana koth magoyo Sifuna kende, kata mana koth bende goyo Caleb Amisi. Amisi dweche manyoro ne nitiere achiel kuom nyakalondo kama bende noyango ni en bende ogole nek kaluwore gi positions ariyo ma bende osebedo godo. Amisi tabiro wuoyo kuome matin, to kapok awuoyo Amisi, wach mar Azimio ni bende nyaka wach matin. Adwa ni mondo ing'e ni gimatimore sani e Kenya ka. Ouru loso gimoro kaka ne giloso Azimio modwa tiyogo e wach mar goro President William Ruto. Ouru nokawo Azimio mogolo Junet oko. Junet emane Secretary General mar Azimio. Kato party leader mar Azimio, ing'e ni 2022 Azimio nobedo registered kaka political party gi Raila Odinga kaka leader to Uhuru kaka chair. Kom Raila no be okomparo ni onego mi ng'ama joge Raila ge mane dwaro kaka ODM. Kom no kawo miyo Kalonzo. Ang'o motimono? Ogolo Kalonzo e team mar Rigijicha to kelo e team ne. Oundo kuot. Kaeto kawo party ne machon Jubilee. Ogolo Tuju oko. Oketo ng'ama dwaro kanyo. Nikech gigi oloso kuot modwa tiyo kodhi nyime. Kato kawo Wiper. Oting'o malo bai kawo Wiper leader Kalonzo Musyoka. Keto koro leader mar kuot maduong' miluongo na Azimio modwa ne ji oriwre ni. Koro kamane Raila ndiye okete Kalonzo. Opango tich. To kama joganda na ok nyal neno ni political formations adek madongo koro Uhuru ema control. Kati koni nitiere jomoko ma jo Kenya maneno ni President William Ruto tiyo marach koro tiyo maber. Dongo mayo Uhuru manowacho ne Ruto ni yangu 10 yako 10. Okutigo kata higa achiel kapok ondhoge. Mokone ni tanga. To noko wacho ni Ruto tanga nikech ni timo gima rach. No dwaro rieko ma mondo dog ge loch. To Ruto to ne ok nyal yiene. Omiyo kanyo nyaka wayiere ni Uhuru pango kuot modwa tiyogo e golo Ruto e loch. Kibire wach mar Caleb Amisi na kwano kae kabet kae thuolo mokalo. Joma no osewuok e chama. Na koni Caleb Amisi, na koni Osotsi, na koni Sifuna. Machielo mapok awuoyo ga kuome to kawuono nyaka wuo kuome en ng'ama iluongo ni Karoli Omondi. Sama ne oyier Kenya kamwa donje loch. Maruto bedo sworn in. Ng'ama no kuongo dhi Karuto ne en Karoli Omondi kata kapok 6 MPs no dhi. Ubedo kuro to kaji mosore amosa ni pa ochako wuok kanyo koro ochomo Kouru. Gima timore gi Karoli ok nyal bet kama Mbadi nitie. Nango. Sama ne Mbadi ni opposition ODM gi Raila. Karoli no yiera gi ODM ne to dhi tiyo gi Ruto. To kane Raila odhi Karuto kendo biro gi Mbate. Ochako wuok kanyo odhi Kouru. Kune ma entie. Kiromo kode kata kamoro to wuondi ni ng'eyo anan gi party na moro madwa ni mondo watige onge party ma en go. En Kibaraka mar Uhuru Kenyatta. Mane momiyo no kawe mokete secretary general. Ng'ama nigi party ne nyalo kawo mikete secretary general mar party machielo. Kech ing'e ni gimiluongo ni Azimio ni nobedo registered in 2022 kaka political party mar Raila wuod no chungi Azimio. So kiyude ko wuondi ni en gi party ne moro ki odhi kamoro ko dhi chungi ODM. Ok odhi chungi ODM nikech odhi chungi party Uhuru wachone. Koro kik galwa joluo gin jomigaloga kata jolemo gi moro biro na teru we polo direct gi gach mach jaluo donje gino te kata riambo. Omiyo waikre uru ni wang' ni ok wabi yie galwa. No nyaka wach ng'e ni mondo akony oganda nani nyaka wach ne gi wach adier
an ing'e na dieri ni tawacho makati gura Yesu no gur na dieri to be pod awinjo ni pod ongima koro wawacha dier ni kik wawene galawa e chon luo kitgi gi timbegi jatelo mani winjo to joluo tindo biro ma ng'ata riek kata ng'ama ne yudo none klas otuo ni en orieko Owidi no fuo wacho weche manono ochuo Ondiek no fuo wacho weche manono to eto no yudo none klas nyake siari nyake history nyake geography to ito koro kawuono tuo ni fuo ifuo nikech ipogori gi pache ing'e ni fuo nyalo miyo ok ine ng'ama riek fuo tami neno ng'ama riek koro ituo ni ng'ama riek ne mofuo kare ine mifuo miyo kinya neno rieko ne omiyo wawinjere kaka oganda luo ni gima duong' mwadwaro sani ok en presidency nikech waonge candidate gima duong' mwadwaro sani en dongruok ni akanye to ng'ato ing'e gi kite kiseng'e kite ng'ato tiko ni ng'ani ema nyalo miwa dongruok to ng'ani wasebedo go higni gite pok nomiwa Uhuru ni osebedo president ka higni 10 ang'o manomiyowa Ruto osebedo president higni 3 ang'o mosemiyowa dong ing'e ng'ato kite kamano tiyudo ni mama ma jaluo ni gi jaduong' ma jaluo ni ka wuodi odonjo gi nyathi ma nyako tong'i ang'iya kaka wuotho kende to siko ni nyako no kite rach ito jasiasa ni to tame neno ma kite rach jasiasa timo ne timbe maricho to kone kite mana minyalo medo kapok adhiero Sharon wapenja ne jaduong'o wacho ni waonge gi president ng'ama chung president e ODM kose e luo nikech aparo wan go walu kacha to wan gi ng'ane owale moseyango iwinjo siepa ka ng'ato chung president chieng' molando to wachako ng'iyo wuodhe ka wuodhe no waneno kochomo presidency adier to wachako luwe chieng' no kata no walo no ng'ama osekonya kabisa ka nitiere jasiasa Kenya ka mosekonya moloyo josiasa gi te en Eliud Owalo ng'ama ber kabisa koro kwaneno ka teko ne nitero wa State House ane wuone mabiro telo mbele ka campaign mondo ma in pok ineno teko ne aya makara rally achiel pok oluongo okoche luongo to wadonja Sharon adwa kwayo mondo yere panel ka ide bujini penjo wa penjo jo panel ok penjo Ondiek wacho maber ka ini kipenjo widi penjo mang'eny adwa wacho weche wacho kipenjo ichiwo pachi kalure gi gima debed penjo mane idwano penjo adwa koni Sharon kako ganda wa adieri mandu samoro wacho niya wawe wuondore kendwa to adiera onge ang'owa ewa kama wabede kawuono kako ganda mar luo wate wang'eyo kaka idwaro kom mar president wate wang'eyo kaka igo kura mar president wate wang'eyo kaka waseywak e cho seche mang'eny wate wang'eyo kaka waseyombo nyading'eny to pok olandwa mwabede State House wate wang'eyo gimomiyo wan oko mar government sama ne wantie ante wate wang'eyo gimomiyo sani wasore ei government ma wan godo ni asebedo ka wacho niya mondo iyud power nyaka ibed but power ok inya bedo ni bakidi kuom power to bas power ne dwa ni kendo konyi anyisi niya kata wan samoro mineno gi revolution samoro isebedo ni revolt ma samoro donjo kamoro kata in kamoro ma ji para ni ng'ani nyalo bedo ni en mana jakoko manyogocha ma gik makara mondo mi bed trusted with by a system bedo very difficult emomiyo ka chieng' mane Uhuru Kenyatta wato wuondo jo wan idhi miyo wa presidency to buro dingo wacho ni koro wan gi deep state wan gi system ni neno kama ne presidency ochako wewago because ne wasebedo jo rebellious ma wan ong'ewa ni tijwa en bakidi ma ok wanyade bede boardroom wayal gik mitimo emomiyo ne pok wayudo positions ma important kaka Attorney General pok wayudo position kaka KDF ne pok wayudo position kaka Minister ma Finance ng'ato achiel kende Kenya ka ema nodhi obedo kamobede mo trust jaluo mono understand jaluo manomiyo ka noyudo power kata obedo jaluo nomiye kura mathin ma ok mata maladek to noluongo joluo e sirikande moyie bedo go piny kido miwinjo daduong' Odoyo wacho ni ng'ano mineno kite ni nyalo wuotho kodu kanyakla emomiyo wan samo wuoyo ni wanyiso ni jalno mosecheko kendo wafuono mwang'eyo oyie kendo bedo gi jaluo mondo konywa mago walo gini go eko wabro winjo kaka dhi but ng'ama nya bedo president e piny luo kama nya piem sani gi William Ruto mayombe ka en e sirikal masecha to noyombo kanyo onge to onge mane matemo wacho ka wacho ringo to wacha misi ni diwach nango nikech amisi wacho ni en oyudo mana barua kinyise ni koro gole next nokoluo kenge madwarore adwa tiyo kamoro ka wacho kani
wan kaka oganda ok wabichiko itwa ne koko, including koko mag amisi ginigo. Dong chamo to en ineno, yawinyisi nyathiwa, an jaluo, ok an tribalist. Ka endi wawache dholuo, ka ok wawache dho Kiswahili, bok wawache Luya, bok wawache Bandu, ka wawacho wechewa mag luo, amisi odhi wacho weche gi kocha. Ma endi en ODM, ka misi wacho weche mopogore gi ma ODM wacho. ODM wacho ni wadwaro dongruok kuom William Ruto. Makoro nyiso ni kintulu mabiro pod abiro bedo kwa neno oganda mathoth migole. Ng'ata ma ok dwa riwruok e kind ODM gi William Ruto, ma ok dwa go two-term mar William Ruto to dhi, because wan ka ok wadwar ng'at madhi kiko itwa ni William Ruto yiegerowa, William Ruto rwako jothurwa, William Ruto wuotho kodwa, basi wacho ni wawuogi nikech ineno ka jou ni kuma nitie. Jopara nyadong nyocho osewe Ruto ka, ng'ane dongo oseweyo, gisedhi, gin gidhi, wan be giwe wang' ni wabede, gisebede sirikal every time. Opara nyocha dwa mane mondo kete minister ma finance, masama ODM no kete minister cooperative omiyo mbadi finance, ok kama chako jo. To ndiki wacho ni jomoko to jomoko dong be nitiere ODM kama bende okwinjore paro. An wawuoyo gi joluo. Ka jaluo moro dwa luwo amisi kumodhi oluwe, wachne. What we are saying any William Ruto osenyiso thuolo mar gero ganda luo, and kaka joluo ma jo ODM maluo party leader Buro Dinga, maluo chairperson Gladys Wanga, wan wadhi wuotho gi William Ruto until jowagie makonwa ni ok wadhi gi William Ruto. To ng'ama ok dwa William Ruto moyie gerowa, moyie ting'o jowa, moyie makowa, morwakowa sirikal kamichichega kodwa, manyingwa bede gi miyalowago, ok wadhi yiego. Ma kata ka en amisi no, kata ka en osoksi no, kata ka en sufuna no, kata ka let them go. Kata ka jaluo ma en Karoli be feel ni William Ruto rachne odhi mondo wejo suba o decide kaluore gi kuma donc kakoro ndara masindi ga ritie kiketo lam igni amin poko bedo ka sani endi wan gi gima paya maduongo mabe osegero ket kacha Kabunde airport sano yaw malich dege dwa chako donge nyaka Boeing kia 577 dhi Kabunde ikech William Ruto gi higa dekgi basi dwa kelo wadithi za bunwas erokamano Okong'o mana minyalo tieko godo kapok wadhi e thoro wach machielo. Sharon anya wacho ni noganda luo kendo adwa nuoyo gima nyiche min piny kanon Odinga nowacho ni nyidho ni emwakomgo nyidho mwaneno sani ni nyidho ni en ni osiep manwa loso gi ker William Ruto waseneno matunda ne nyocho wan gi migosi Uhuru Kenyatta mane rais oketowa mano wabed gi geno mbele ber wabed gi geno wano kata mana gima nonyago konywa sama onego konywa nokwayudo to kane jakom Raila Amolo Odinga nomosore mobedo machiegni gi ker in history for the first time waneno jaluo mamama matoni general waneno jaluo mambadi minister mar pesa waneno jaluo mopiyo Wandai minister mar ang'owa waneno PS mawuok korgo Owidi ka interior Dr. Molo mabetimo maber omiyo wan gima wanyalo wacho ni nyidho ni ema pod wadwa bede to maduong' en ni adwana kwa structure mar partiwa nyicha wacho ka wan e Kisumu ka wan e rally maduong' mar ODM ni wan gima wadwa timo ni agreement modhi bedo gi the partner modhi bedo go maka structure party osewacho ni wabro dwaro ni to kane wan gariyo donge dwa yude 5 kane wan gi PS 14 donge dwa yude 25 te mane mabedo wabro bedo kwa nono he wach lalruok mabende Oburu Gingo sibedo kata mana kawacho kata kamanya korongo jonge kinthuolo mar dakika 15 mabende wadongo doni bende ok wanyal tieko chal mar piny Kenya kapok waloso kotenre kod yuaruok mabedo sibedo kanene kind governors gi senators odiochieng' manyoro nwanno kanyo ka riwruog governors Ruzika nyalo mna keto namoko kuom graphics mar mondo mi jopiny ne riwruog governors oyango ni senators mano Moses Kajwang mano senator county ma Homa Bay Edwin Sifuna mano senator e county ma Nairobi Samson Cherargei senator e county ma Nandi Jones Mwaruma mano senator e county ma Taita Taveta ni gin jotelo mosebedo ka kotogi rokogi kendo tiyo kodgi kendo talo chenro margi to ka wach Sifuna ni bende aneno kanye koro jongi biro bedo kisamo kanya kendo Owidi kachako kodi di wach nang'o wach motenre kod mae wach na adwa wuoye to sentence achiel madwa med kapok awuoye wachno ng'ama penjo gimomiyo gola misi
nego beno penjo gi miyo nogol Junet bende e Azimio gi miyo nogol Tuju bende e Jubilee gi gik makamago kija ODM adier. Kwadhi e wachni adwa ne nyisi ni komiti ni en komiti ma chike mopuodho ni ka nitie makosa mag gavana kata gima ok ler mar gavana ma Auditor General okelo to giluongo governors. Ok giluong governors ni ne gidhi gibede magawa moro to giparo ni koro waluong ng'ane wama. Giluongo kata wore gi report moa ka Auditor General. To governor biro to lero negi wecheno. Ka in governor tiko ni jogo kwayi pesa ji 4 kende to in governor man gi ministers 10 to gi chief officers kiadi ni to governor moko 4 mobedo kacha cha uluongi ni tiko ni gi arasi gi mai pesa imiyo gi nango. Don't give them answer the question they asking you. Kata wach ni rumo gi kanyo. Omiyo governor mawacho ni jogi ni magi pesa koro gibidhi e nyimgi. Gidwa nyisowa ni chieng' ma kata parliament or summon the president kik dhi. Koso gidwa nyiso ni chieng' ma parliament or summons minister to minister oduok gi ni we are being harassed. Onge ng'ama bedo harassed nikech governors ong'eyo ni gisekawo MCAs magi dio magi nywaso ma ok nyal pingogi. Koro dong gidhi gichomo senate tir. Senate be gidwa ni gidhi gibuog makoro kodhi e nyimgi to koro kulore mana ni. Governors ka ok wang'iyogi gibiro bedo dictators Kenya ka mok tal. Nyaka talgi nyaka penjgi nang'o momiyo ma Auditor General wacho kama. To ok ginyal biro ni yawuoyi mano ketnegi motegno manyalo penjo gi penjo ni mago koro nyaka chairman. No, onge ng'ama nyalo wacho ni imaye pesa to pesa to chiwo kende. Kotieno kajwango kwayi pesa chom EACC konege ni kinyo nega bede mbele otieno kajwang to kwaya pesa. Imiye pesa nikech ing'eni koso idwa no dhi makosa ni. Ng'ama chielo be miye pesa nikech ong'e no koso idwa dhi makosa ne. Kudhu gomba ke magati ni ambi ng'eni na miye ambe na miye jogi mawa. Koro wuok no dhi ni mau koro kubidhi kuno. Onge komiti ni koluongi kata ok imiyo gi pesa idhi apia e nyimgi. Komiti no bende seyo mag mibadhi moka Christmas tree bago parties e kin mamoko omenda mathoth taragi ga. Anyisi osiepa kata mana judges mwadhi irgi gi iwacho ga ni gin corrupt. Dong mana tadier to in kidhi ire gimopenji emiduoko kai tu ya kanyo tidhi. Jogi onge kata mana jela magitere ng'ato. Onge gima gidhi gipenji ni Auditor General wacho kama in paro ni kuom wachne chal mane tiduoko ti ya mano gimidhi miye ng'ato pesa. Koso giketo bonde e it governor ni gol pesa onge. Governors owe gala wa bwana. Erokamano nyagi wachni mogik mwalimu kwa tieko. Wachna mogik ne oganda luo madwa ni mondo anyisgi kawuono. Gima wadwaro kaka oganda en somb nyithindwa, en ohala kaka nyalo dhi nyime, en dongruok kaka nyalo dhi nyime, en kaka inyalo ger gik moko e thurwa. Gimomiyo Kisumu thirno kawuono ni onge institution mora mora moger Kisumu, nyaka University of Nairobi branch manoger kanyo onge nyithinde iye. Kawuono awada no penjo Uhuru Kenyatta gi wuon mare gi Moi gini gimomiyo Navy onge Kisumu to Lake Victoria nigi borders mang'eny molo Indian Ocean. Kendo wasikwa nyalo wa Victoria molo ang'o miyo onge nikech ok dwano oganda luo dongi. Omiyo ka ng'ata achiel obiro maparo ni piny Western Kenya bodongi igero yo kadhi igero airport man kuro kendo iyawo port. Uru no wuonde wa kan dhi yawo port ma Kisumu gi bilion 3 ka gisemuko ute ji magi kawo lo to giringo gilal. Omiyo jaluo kama intie ng'eni ng'amo yie tiyo kodwa timonwa gik madwaro en President William Ruto. Erokamano ahinya. Ondiek wach senators makoto seyo makamago gi wachni mogik debed mana. Kendo kanyo to adwa pogora gi japuonj Owidi kabisa. In a way ma odhi yien as a very good friend of mine. Wasebedo in several struggles together. Number 1 wangi constitution. Senate nigi secondary oversight over the county government. Senator is not the primary oversighting officer. Primary oversight body and county assembly mar Homa Bay. Makara kidwa petition a court, tibiro penji ni did you go to the county assembly? Governor onge gi power mar loro ne members mar county assembly duties maggi kaka jaduong' Owede wacho no gisedolo gi. Gine ma giyiero members mar county assembly mar ready mondo midolgi. Koro ka jopiny oseyiero members mar county assembly go magi make gi koro make gi magitigo
ema Odoyo yanegi. But gima jowa timo e Senate be is not fair. Ayie ni gine maging'iyo kakitiyo gomenda. But nitiere questions ka gisepenji then koro gidhi ridicule. Iluongi governor, ibedo ridicule. Nyichi neno ka nyaka officer moro mar county government iriembo from position a comobedo. No, that is not your seat. Go away. While question tidwa no answer from away kuma no chore a committee no. So there is a lot of disrespect material geyo sinyiso makata na the chairperson Senator Kajwang bende okosebedo very honest amoro in his questioning. Kata anema bedi governor, kata inimi bedi governor tomorrow Sharon. Nitiere expenditure. Chieng moro na explain ka, to ne nyen moro paro na explain gik ma. Kwa dhi oko ka alero ne wan gi sido ka. Na wacho ne ni questions mine no bedo raised gi Auditor General. Samoro moko bedo raised a time ma those accounting books ne poko chopo to the accounting officers. Koro yoro ni sama senator penjo moko, samoro penjo moko ma tu peti, ma king'iyo ni governor mangimo ka whole day in the Senate, ipenje gik manyaka county assembly no se penje, kendo en gi duoko gi. Nyaka wangi, of course, ne Supreme Court rule, ni the Senate nigi power to summon. But the problem need the Supreme Court no could explain need to summon on which kind of matters and to summon in which manner or to question governor in which way. Ne omegi blank check koro gitiyo godo mar court of governors and waneno facts ka council of governors owacho niya gidhiro gi moko twist gi mondo mi gigol pesa moro mondo mi eka yal gi yo moro and egima ne giwacho kanyo and I'm very happy for the first time council of governors obedo thuolo mowacho ni extortion is too much in the Senate. Mano will not be happening. And kaka Ken Ondiek adwa kwayo jokanyana ni weche Senate go magoro tindo governors were doing a good job. Kopore nitiere challenges to ibiro yal challenges go at the county assembly but gima adwa tieko go awacho niya an kabiro ka ing'eya weche ga an chon nachako ni mondo onagi oyie wati gi government mar William Ruto mondo wabede tiende ka mondo chieng' moro ka William Ruto tieko to ng'atwa moro nyalo chorore machiegni kode mondo mi wayudie teko mar bedo president. Wakwa oganda wa ni wachung'uru kanyakla gi ODM moyie mondo wabede tie William Ruto, wasupport uru winjruok madhi bede kind ODM gi UDA mondo waneni to ere kaka oganda wanyalo chorore mbele to wanyalo yudo kombe mamoko e sirikal kata ka ok wayudo presidency. An mogik ng'ata mapingo winjruok madhi mbele kata wuoyo madhi mbele kind ODM gi UDA kata gi William Ruto nyaka kwedi e yo makende nikech en ng'atno madwa kethonwa gigo mwayudo koth manyigo odwa geng'onwa ni wan koth ni kik chwe kuomwa. Owe koth William Ruto ni ochiw kuomwa ka gi 2032 to wabiro ng'ado bura kaka oganda ni to wa dhi kanye but sani to wachung'uru gi president moyie tiyo kod oganda. Sharon, achiel kuom the 10 points agenda mane ker William Ruto gi Raila noketo en fighting corruption. To fighting corruption no ema koro winjo ka senators gi governors koro wacho wachni. In fact, okonego bed ni governors nyiso wan ni senators gi koto kuom gi gimoro. Nonego bed ni gise report that one to EACC mondo mi watich mayot. Nikech kara mibadhi chakore gi governors gi ka gini timore mondo giwuog makoro explode out nyiso ni mae gima osebedo ka timore e bwo mesa. To ok wanyal yiene gima kamano mondo timre to governors gin joma waketo geno kuomgi nikech gin jotelo ma ikor gweng'. Omiyo dawachi ni mondo the EACC ochak tim apedha maber ne governors gi kendo achiel kuom senators mowacho 4 go mondo gichak rilen to ang'o maging'eyo to wach pesa gikawo nikech ang'o bin giumo mibadhi moro momiyo gikawo pesa nikech Sharon ok inyal golo pesa ka onge gimomiyo golo pesa no to en pesa di. Mar ariyo awinjo ka jaduong' Ondiek wacho maber kabisa mamba yiego ni Senate is a secondary oversight. The first oversight, my primary oversight in MCS. Nyiso ni MCS bose we role gi kaka MCS mondo gitim a good oversight ne governors wagi. Mae momiyo koro
senators kosemigi gimoro matin kucho to koro senators be kawo dhweny moro maduong' ma emomiyo tich bedonwa matek. Giwachna mogik adwa nakwa oganda wa duto mawinja sani ni wabedru kwa hore mondo kik wabed oko ma sirikal. Adiera bedo ei sirikal nitiere gik mineno. De waonge sirikal kata mana jakom Raila Amolo Odinga doko yudo that dignity send off doko yudo. Ung'eyo ni history kane Jaramogi notho to ker mani kanyo nokomiyo Jaramogi a good send off. To bedo sirikal miyo matunda mang'eny to wahore uru kwang'iyo mbele to mogik wago uru mbaka gi ng'ama oyiego kodwa mbaka. Kik wago mbaka gi ng'ato moketonwa kiwango ni 50% mara to moko gi to udhu pogo. Sharon bicha kiluongo mondo wachwaka. Erokamana inya mwalimu Odoyo Owidi, erokamana inya Ondiek, kanda kila kod Okong'o kuom tuketo wako kinyo. Ondiek ing'e ni wiyi owil makoro Homa Bay yie mikende mitiyogo. Nyakoronga Jwang, sa ariyo osekalo gi dakika nyimin makelo giko mar twak. Kata kamano yab siasa to medo tudore e pacho ka. Ng'iyo mbui mar Edwin Sifuna, mbui mar X Nyakoronga Jwang. Ondiko kanyo gi dholiech, following yesterday's events, I have been overwhelmed by the messages of support and encouragement. I will speak to the press this morning to address some of your concerns. Asanteni sana. God bless. Koro warita nena ni manene jagoro mano mar ODM Edwin Sifuna koluso gi jofwambo duche makawuono enang'o mabende biro bedo kowacho motelo ne rombgi mane gwenge mago mag Kitengela. Kata kamano agonu erokamano ahinya Nyakoronga Jwang mabiro en chenro mar pogore chenro mabende kelo ni chieng' tich ang'wen mano mar juma ka juma. Duche makawuono wang'iyo pok mano mar loso tigo mopogore pok mabende natimo e gwenge mag Makina, Buore, Nairobi. Nyinga Sharon Ong'ao, orituru masane. E chuny oganda wa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo.